Ero mar oula en familia makwan gi hawa alfachiel dang ni kagimanyo kony bang' oula monjogi kendo darogi e miechgi. Puothe maloyo eka 150 bende oula oseketho e alwora ma Nyatike. Jojuma miyo walere wi midhiero mokwako jo Nyatike kinde ma koth pod chwe. Higa ka higa pio ulos biro ka daro ji e gwego mag Nyora, Kabuto, Kanyawanga, Modi kaachiel kod Sidok maidore e location ma Central Kadem e subkonto ma Nyatike. E higa ne malo familia 900 osedar kod pi mapong' e gwego mag Nyatike ka bende luoro nitie ni kwan ni nyalo dhi malo karwe kod koth makoro medo chwe. Wachalo joma osegolo sure e gweng'ni for the last 68 years ka compare gi ika. Population man ka en dhano 1,200,000. Jogo mapio dare utegi osiko dangni kagimanyo kuonde joot ma opogore opogore. Gimosemono wadar mondo wamany kama nyalo dake mokwongo nyaka sama wuoyi kod ni nyanindo nyaka kech. Kata obedo ni an pasta ka wanda nyanindo kech. Sama an nyalo nindo kech ni aparo jabata moro ma samoro ngima na pano ingo to ne ni marach moloya. Koro waonge kata gi pesa onge kama inyalo dhi malo kanyo ma ok idhi ng'iewo gi ng'ato. Higni mokalo ne gimanyo joot e sikunde kod ute lamo. Kata kamano sani ok gidhi kuondegi nikech rem mar piny owacho e chiwo kony e kuonde joot makamago. Nyora population mecho dak e camp nyoche gin ji 80 household 80 to gibedo kanyo nikech services mora mora ni poko biro moko di spare kendo dhi mier majirani udong kanyo household madhi mana 20 to population affected are so many. Any mukelo ka are very temporary. Kapera ok geng koth, kapera ok geng suna. Nede ok lokri chiemo. Kel long range plan pio ulo mejo dak moko e gogo mag Central Kadem koro ok nyal kata yudo thieth. Wera ni osiptal mar Kabuto bende pio luoro ma orocho chenro mag thieth. An gi nyathi matuo ma nyakwara matin. Mondo nyo wuogi e dala toke ka mondo dhiyo gi ke hospital Luanda kumo nyalo lao nikech Kabuto koro ng'ato nyal dhiye. Onge ngima mwaneno mbele. Wakwayo jo county government mondo biyo ger hospital Angugo. Luoro bende medore ne jodak ka gihum ewi kaka nyithindgi biro chopo kata somo e skunde nikech thoth sikunde go pio luoro to yore bendo kethore. Samo wuoyo ni pi oluoro Angugo secondary gi primary, pi ni Modi primary gi secondary, kendo gweng' ma nyithindo aeno kunde mag yaego be pi. Kuro mondo gigike sikunde go en pi. Kwa ng'iyo sikul ok nyabi yawo juma manyien kaka nwa paro no nego bedi. To skul bende nyaka wagen to ngima jopuonj mapuonjo kanyo gi nyithindo be nyaka wagen. Oganda moulo dari miechgi kendo ketho puothegi medo kwayo kony mar chiemo kod gik mamoko. Lamo gi maduong' en piny owacho mondo koro many yo mar tieko midhiero mar oula mamonjogi higa ka higa. Daik di osebedo eroded long time level mar daik odhi piny kendo pi koro daik ok threat ne pi biro to kalo kochimo Kanyawanga villages kendo sama wuoyo ne kodhi Konyango village gi Kabuto village daik nyom muamore kuonde 7. Koro dwaro committee moro mar environment ma badisio formo ka gi jo environment ma chief ong'eyo ma maintenance kata tinga moro bed attached ma tich ne loso drainages mag lower central every season. En jombare nyaka dak makoni koro bed kod midhiero no mar pi ma bende koro osethiro chenro magi mag tich kaachiel kod dak ka bende oganda gi ywak ni nyaka sani pok yudo kony moro amora ka kuom piny owacho. Dwaro margi bende en ni piny owacho manyo makare mar tieko midhiero ni e kinde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori.